Lo ariyo tok jod bura 204 kadho paro mar chik mar omenda e somo mar ariyo e od bura maduong' ma pacho kae. Moko kuom jod bura mane okadho paro mar chik makamano osebedo ka yudore matek e lwet jopiny ka odiochieng' manyoro chenro e boma ma Bondo nochung' tok jodak bago ng'anyo ka gikwedo jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda kuom luto ombulu masiro paro mar chik mar omenda ma higani. Penjo en ni bende jopiny nyalo thicho oko jaod bura mantiere kom. Sharon Ong'ao oloso gi okil manigi lony e weche mag chike mapacho ka e wi okang' makamano. Jopiny osebedo ka chwalo ng'ur mag-gi ne jod bura mane okadho paro mar chik mar omenda jumani. Ka nyaka sani thor weche mag thicho oko kendo kwedo jod bura makamago e rombe magalamoro. E mbaka mosebedo ka goyore mbui. Jaod bura ma Dagoretti South John Kiarie ne ogone koko gi jopiny e kinde manotemo twak gi jopiny e nyasi moro mar iko tok luto ombulu mar siro paro mar chik mar omenda ma higani. Okang' manochune mar ng'ado twak mare gi e kore. Jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi bende odiochieng' manyoro noyudore kama tek e kinde manotwak e romb galamoro e kanisa kanotemo lero ne jopiny ber ma gibiro yude paro mar chik mar omenda ma higani. Kata kamano, jadolo ne okwere mondo kik olose weche motenre gi siasa e nyasi mar kanisa. Nimemaliza baba. Nimemaliza. Unaingia siasa? Hii sio siasa baba, ndio najaribu kukusa kwa kidogo. Umemaliza hii siasa. Baba nimemaliza. Kanisa sio siasa. Nimemaliza baba. Tuonyeshe vile unajua mambo ya kiroho. Sio. Si nimekuonesha mara nyingi baba, mimi najua mambo ya kiroho. Mimi ni mtu yako hata unajua mambo ya kiroho. So Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bang' luto ombulu mar siro paro mar chik mar omenda, jaod bura ma Lamu East Obor Weida Mohamed bende ne oyudore kama tek e kinde mane okwede gi jopiny bang' chopo e romb galamoro mong'ere kaka Jumuiya ya Pwani. Kama ni ng'ombe tulipiga wazi wazi, na ikija tena Jumanne nitapiga tena yes. Kopogore gi jod bura, nenore ni kata jotije mamoko mag sirikal bende ok bibedo negi mayot mar loso e romb galamoro. E nyasi mar choko omenda mar timo kopo mogik ne jalombo ganda mosenindo Fred Omondi, mano bagi magawa moro Buore Nairobi. Jatend migawo mar tuke Ababu Namwamba ne yudore kama tek e kinde mane dwaro loso gi jopiny. We recognize that energy, we appreciate that energy, but we shall pay respect to Frederick Omondi tonight. Kaluwore gi oboke mar siro ng'anyo mamuol mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higani, mabiro bedo ka dhi nyime nyaka juma manyien. Chieng' wuok tich mar juma mabiro, rowere osingo mar bago ng'anyo nyaka apise mag jod bura mag-gi manoluto ombulu mar siro paro mar chik mar omenda. Ng'anyo makamago gisingo mar chwalo apise makamago mantiere kar chung' od bura mag-gi ka gisingo mar choko sei mar golo e apisi jod bura makamago. Penjo en ni, okenge mage mowinjore japiny kawo mar thicho oko jaod bura mare? Okil Charles Midenga en jalony e weche mag chik. Kidwaro luongo jaod bura mondo odog dala, to mokwongo ni nyaka irit higni 2 bang' yiero. Mani ng'eno opogore gi governors, kes governors odiochieng' achiel nyalo bedo impeached. Koro nyaka higni 2, kasi kawo sei, kisekawo sei, tidhi e high court, idhi e doho, time idhi tero petition mondo irikole. Kata kamano, okil Midenga lero ni samoro dhiro dwaro mar thicho oko jaod bura ok nyal bedo mayot. Kaluwore ni chike makamago jod bura emosebedo kakadho. En ng'wech mar tipo ma ng'ato dwa timo. But ok rach, kata ka ng'ato temo ni dwaro golo, at least neno ni nitiere movement moro mitimo. Odiochieng' manyoro, chenro e boma ma Bondo ne ochung'. Tok jodak bago ng'anyo ka gikwedo jaod bura margi Gideon Ochanda kuom luto ombulu mar siro paro mar chik mar omenda ma higani. Okil Midenga lero ni Ochanda luto ombulu mar siro paro mar chik mar omenda ne odhi ataro mar gima joma noyiere dwaro. Jok mano nyieri konyise ni ok wadwar bill ni, to ok inyal dhi ni itimo gimopogore. Wenge duto koro rango od bura mar neno ka gibiro puodho koso wito oko paro mar chik mar omenda ma higani chieng' tich ariyo mar juma mabiro. Tok mano, paro mar chik no biro terne jatend piny. Migeno ni biro chuo koke e chik no chieng' tich ang'wen. Midenga kata kamano lero ni jopiny pod nyalo dhi e doho mar kwede kata tok puodhe kaka chik. Kata ko kadhe
pod wanyalo dhi e do kata mana mar Finance Act mar 2023 dong pod wanitie do nyaka kawuono. Sharon Ong'aw, Ramogi TV. Rowere mi paro ni ema